Weche mag siasa en ni Jeremiah Kioni gi David Murathe oriembie kuku mar duond bura mar Jubilee ka jakanyo Kago gi Shoi bende oriembie duond burano kuom thuolo mar higni 2. Kweth motelnegi kod Kanini Kega owacho ni bende ok gibi dewo twak kata winjruok moro amora mabiro wuok e romo mar jokanyo mawuok tich poni jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta otayo romono. Kega nolero ni gikawo okenge mar riembo jotelo moko kuom chayo chike mag duond bura mar Jubilee kaachiel gi jwang'o tijegi mag telo. Wameondolewa kwa chama, kumaanisha kuanzia leo kwenda mbele sio wanachama tena wa Jubilee. Kwa hivyo kama Murathe hatazungumza tena, Kioni hatazungumza tena, watakuwa wanazungumza kama wananchi, lakini sio hata wanachama, kwa sababu kwa kizungu ikisemekana expulsion inamaanisha nini? Kuondolewa. There is no NDC on Monday, and this is a team that has been following the law, and we are just awaiting what the registrar of political parties is going to forward by next week. If they go ahead to convene a meeting on Monday, it will just be assumed that it's just another political rally, which anybody is free, but it is not binding, and it is not legally binding. I think that's so now they are former members of Jubilee.